Kora mga kinde mathoth pur mar oduma, bel, pamba kod mwandu mamoko koro koda kapith mag rech osebed ka itimo e alwora ma Nyanza kod gwenge mantiere imbo mar piny Kenya. Lokruok koro chal ni koro biro neno bang' riwruok moro ma ok mar piny owacho maong'ere kaka Siaya County Avocado Farmers kata SCAF CBO osechako chenro mar Jopur mar avocado matindo kido mar Hass. Ka koro gino ni ma biro konyo nyayo yuto mar oganda maya e alworano. E puodho Masigrut mayudre West Ugenya e County ma Siaya, jopur yudo tiegruok e pith mar avocado matindo ma dho ngere dendo ni Hass Avocado. Bang'e gigudore grube maggi mar yudo puonj mathoth kotenre gi pur mar kit avocado ni. Ogolo gik mang'eny. Nitie oil mogolo, nitie materials manyalo dhi e pharmaceuticals miloso kod yien ma ji muonyo. Nitie bende chunyeno iloso kod beverage ma jok man kod high blood pressure nyalo tiyo kodo kata jok man kod diabetics. To chunyeno bende kata kod pote ma oko chandego bende nyalo los kod animal feeds. Ere kaka japur nyalo ng'eyo kodhi makare mar kit avocado ni? To avocado ni rito nade ka odongo? Ngire Peter Kisinyo ma en japuonje mbalariany Marongo miyowa ler mathoth. Kiyiero mbegu tiende piny mus mare onego bed ni en brown, mano nyiso ni en actively growing. To ka inwang'o ka en black in color or dark, mano nwang'o ni mbegu no tiende no osetho, ok en gima ngima, koro ok onyal dongo. Koro wanyiso gini onego bed ni kunyo bur, to kisekunyo bur, ikunyo bur no mar 2 feet round. To low ma on top mar about 1 foot deep iketo one side. To onego bed ni kete to bedo ka liel moiki e ng'ato. En gi malo nikech avocado kudwa pi machung'. To kipidhe gi piny mochopo kamoro ma grafting otimieno. Ipidhe mana nyaka at the bottom mar kama root zone nitie. Olero ni pi kod mbolea dwarore pur mar kit avocado ni ahinya to tiyo gi pi manie chupa kata drip irrigation, ka bende ochiwo ler e wi lowo ma avocado ni nyalo dongo e kod achiedh nade ma jopur kaloe. Avocado dware mondo omedga nutrient. Koro higa ka higa kaka inyalo medo ga mbolea mar duka, nyalo medo mbolea mar folia, organic no bende, gimoro kin kod lach kata mar apuoyo. Inyalo olo kanyo, nyalo bedo fertilizer. Soils wagin acidic. Koro acid no otimang'o nutrient koketi. Tinwang'o ni oloke soil, koro kidhi e soil solution koro gino ok nwang'i. Jo plant ok nwang'i. Koro mano emomiyo wa encourage farmers to use lime. Higa mokalo, piny Kenya noyudo kum matero avocado e pinje maoko, kata odoko ni kumno nogol. Ngire Peter Kisinyo lero okenge magisekete tim maneno ni Kenya okayo avocado minyalo rwaki gi pinje maoko ka jopur onyiso chir margi ni mar chiro mar avocado pod lach. Ji moko pono avocado ma immature to gi export, koro kodhi kota gitno quality ne ok en the right quality midwaro. To tinde nitie gadgets moko mitiyo kodo inyalo kete avocado no kama to nyisi ken machwa kata ok en machwa. Koro kik wawe ni karwa ka chieng' ng'enye koro ok wanyal timo pith mar avocado. Oseyudi temperature ber kendo ber gi avocado. Dongruok wuok e lowo, wawuok rawere wetena mondo wapidh avocado, pesa ni lowo. Jatatije migawo mar pur, pith kod lupo e county ma Siaya Elizabeth Adongo lero ni giseketo kenge mawinjore mar jiwo pur gi ohala e county no ma Siaya. Youth agribusiness and a big part ma we are trying to promote. Kendo wang'e ni wabodhi emomiyo kata mana in terms of our media publicity and communication, watemo mondo wa reach out to joma young. But avocado tapa ni en gimoro ma the youth be koneno to we hero nikech en gima allow wi mondo itime to pod inyalo timo other things. Aboro antiere sekta mar pur nyakura mga jo Kenya sekta